Machiegni nyakorom gajuang chendo enrameny piny wantiere gi jaloko Belinda Phillips nyinga Lydia Hokeo. Jalopo gai marobila Eliud Lagat gikone to chung tenge kinde manonro pod dhi mbele ewi nek mar japuonj Albert Ojwang mano wito ngimane lweto bila. Lagat olero ni okawo okang' makamano mar chiwo thuolo mondo mi tim nonro matut ewi tho mar rawerano. Mabiro bang' ka oganda osesunde mondo mi owuogi apisno ni mar en emano ochwalo ng'ur ni Albert ondiko weche maricho kuome. Enoch mwaluo ni machiegni hanya kon mga jongwa dhimi kukune mana thuolo machok kende koya seche kata kamano familia mar mosenindo Albert Ojwang oyango ni jatend piny Kenya William Ruto nyocha osego negi simu kendo kuyo kode kaachiel gi miyogi sir. Familia no koni ok gibirikni gi chenro maloso chenro mariko mar ringre rawerano nyaka sirikal mak matere doho achije duto maitudo kod nek mare. Reporter marwa Mahoma Bay Halia Beach ntiere kod ler mathoth. Dala gi Albert Ojwang manitie gweng' maka kothe ka chudo bura maka bondo kasepol jopiny ka achiel kod jotelo mopogore medo yuoro mar kuyo kod familia mare bang' nek makoch mane otimne e tesendo bila ma Central Bure Nairobi. Wuon Albert jaduong' Meshak Ojwang wacho ni kaka familia pod gin kod kuyo maduong' ewi nek makoch mane otimne wuode no kane oyango ni jatend piny Kenya William Ruto ka achiel kod ogai mar ODM Raila Odinga osechopo ire yor simu mar kuyo kode kalure kod nek makoch mar wuode no e kind jotelo mamoko. Nyoro e kanye awuok ke dala mar Nairobi akelo ywak pacho. Adwa kawo thuolo mar duoko erokamano noganda duto mochokore ka. Raila Amolo Odinga manyocho wuoyo koda kendo gona mos mane oro min county gi siling milion 1 kokelo na nekero marwa morito pinywa mar Kenya ka. Embe wacheno kaka janyuol nyocho mule kendo nogona simu kapodan Nairobi. Nyocha nwango kano oro min county mama Gladys Wanga gi shillings milion 2 ne min county osebiro kendo ochung' mar chako project mar gero na ot. Jaduong' Meshak ne okoni kaka familia pod girito mondo bilo makache jatemi tudo konek mar wuode mar konyogi yudo ratiro margi eka gibiro dhi nyime kod chenro mar loso iko mar Albert ka bende familia no ne okichore chien e bura moro mane omaki kod jo Kenya moko mar sundo mondo mi ogolie tich jalupo gai mar obila Eliud Lagat. Pok wabedo gi tarik malong'o nikech pod wagombo ni mondo ka ber to Albert ki iko tunego bed ni ratiro mare oseyudore ma jok mane ousika e weche mag thone wang'eyo ni en ng'ane. Point we want to make clear as a family, we saw in media, in newspapers, that the family has filed a joint petition with a group of politicians. We want to say that we are not a party to that. We are not aware of who filed the petition. We are not in it. Our lawyer is not aware, and our lawyer has written to the magistrate to clarify that Mzee is not the second petition as it is indicated in the media. Governor Mahoma Bay Gladys Wanga gi jaod bura makabondo Kasepul Ivo Bara mane otimo limbe dalano mar kuyo kod familia mar Albert ne okone sirikal mondo yo makache jete mitudo kod nek makoch mar rawerano mondo mi familia mare oyud ratiro margi. Jonek manonego Albert omak gi otwegi kik dewni gin ng'a kata gin ng'a kata nying gi ng'a kata gi akanye kata gi dhi kanye yani kik dewni ng'ato ni engas mane mapiyo kaka nyalore. Albert ok bi yueyo nyaka joma nonege yudi matwe. En jachien ka ng'ato nyalo biro makaw nyathi mane nitiere odiri dala gi ka batere all the way to Nairobi ni kore kune midhi penje to courts gi tete to nitiere around the region. Nikech wach mar social media posting ni negine nikech social media kata one politicians it happens every day. Pile kwa dhie social media to weche miwacho kuomi gin weche mang'eny maricho to ken gimi nyalo dhi kago nyathi ng'ato moninegi. Kinde ma oganda jo Kenya ka achiel kod jotelo mopogore medo sundo sirikal mondo tim nonro matut kendo maki achije te midudo konek makoch mar Albert Omondi. Familia mare bende wacho ni ok giyie mondo ikringre wuodgi kapok giyudo jogo manochano nek mare. Halia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.
Doho ma Milimani ochiwo chik mondo mi